Agoyo ne Nyasach polo erokamano nikech odiochieng' ma kawuono ma Kristo maduong' osetimo. An ka nyadichiel kendo Ruoth ochako otimona ng'wono e dwe mar ang'wen ni e Jumapil mokwongo mondo achak akelie wach ma Ruoth osechako miya nikech oganda. Yiena mondo asom wach mondikie Muma maler. Bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye tok kaselero weche moko ma Ruoth oseketo e chunya nikech in. Adhi somo e buk mar Isaya, Isaya en 49, 49, 24, 25 kod 26 kende. Kawuono adhi somo wach achiel kende, bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye maduong' mar Israel. Muma maler wacho Bende dima ng'at maratego joma osemako, koso dires joma ng'at makwiny osetweyo? An Ruoth Nyasaye to adwoko niya, Joma otwe nogol kata kuom ng'at maratego, kendo joma omaki bende nores kuom ng'at makwiny. Anaked gi jogo makedo kodi, mi anares nyithindi e lwetgi. Anachun joma thiri mondo ocham ringregi giwegi, kendo anami gimer gi rembgi, mana ka joma divai makech omero, mi ji duto nong'e ni an Ruoth Nyasaye ema aresou. An jawaru ma Ng'ama Ler, ma Ng'ama Nyalo Gik Moko Duto mar Jakobo. Yiena mondo walam Nyasaye. Nyasacha kendo wuonwa, wuon Ruodh Yesu Kristo, Wuoro maler asemi duong' Jehova nikech okinyi machielo kendo misetimo ne an, imiya ng'wono, aneno odiechieng' machielo ni Kristo. Erokamano bende ne jawinjo, Wuoro maler misemiyo ng'wono mondo owinja. Jehova, wach miseketo e lewa, we mondo otim ono, otim maber ne ngimagi, otim maber ne ohala ne tije kod dwaro ka dwaro mar ng'ato. Nyingi oyud duong' Kristo ma nyaka chieng', nikech mana in Nyasaye maduong' e nying Yesu ja-Nazareth. Asomo wach achiel mondiki kawuono e Muma. Mano e wach madwa nalosie kuom wach Nyasaye. Nitiere wach masomo madwa nalosie e buk mar Isaya 49. Muma maler masomono, mano jo-Israel e kinde mane ginie twech, mane jasigu omakogi mateka. To Nyasach polo ang' ogolo dwonde koloso kod Isaya ma janabi, to chal ka gima Nyasaye nogo miyogi singruok kuom wach matek ma gikadho e. To Muma Maler wacho niya, Nyasaye openjogi ni to bende ng'ato bende dima ng'at maratego joma osemako, koso bende dires jok makwiny jok ma joma kwiny osemako. Ing'eyo ni nitiere kata okinyi sani kaloso kodi, nitiere jok moko mosemaki kod jok maroteke kendo ng'at ma kwiny osemako jomoko mokete jela ma gima ber manyalo neno e ngimagi onge. To donge mano e wach ma Ruoth oseketo e lewa kech Nyasaye wacho ni an Ruoth Nyasaye tadwoko niya, Joma otwe nogol kata kuom ng'at maratego, kendo ng'at ma, kendo joma omaki bende nores kata kuom nyal makwiny. Mano e wach madwa ni mondo alosie kodi, bang'e to wabiro lamo kodi Nyasaye maduong' maratego marahuma mar oganda lweny. Nitiere okinyi sani kata kwaloso, nitiere joma osemaki ma omak mateka kod jok moroteke mag dala. Nitiere jok mosemaki kod jok makwiny ma onge jal manyalo resogi. To mano e wach ma Ruoth oketo e chunya kendo oketo e lewa kod okinyi mondo wawachie kodi kuom jal maratego mosemaki, kuom jal maratego mosetweyi, kuom jal maratego mosemako dalani kata oandi. Nitiere jal maratego kata jal makwiny. En jal maratego to en jal makwiny ma kata kosemako dala, ma kata kosemako ala to onge gima ber minyalo ne alano. To mano emomiyo Ruoth oseora nikech Nyasaye owuon owacho ne jo-Israel ni en to en owuon owacho niya ni kata jal mosemaki kod jal maratego kata jal ma jal makwiny osemako jal ibiro resi kendo ibiro gol e lwet jal maratego kata e lwet jal makwiny. Adiera okinyi kawuono kwaloso to nitie mier moko ma jal marakwiny kata jal maratego nyosemako mokete piny mar twech ma kata gima ber minyalo ne e dalano onge. To kata nitiere mier moko ma onge gima ber minyalo ne, kata nitie delni moko ma bende gima ber minyalo ne e dala onge. Gimomiyo ok nyal ne gima ber e dala nikech ng'at maratego jal makwiny en gima ng'at makwinyno gima ber ma inyalo ne e dalano ok inyal ne nikech ok odwar gik mabeyo minene. neno e dala, kata gik mabeyo mineno e ot ok odwar, kata mor ma dhako kod dichwo nyalo nyiero e ot, mano gima ratego kata jal makwinyno ok odwar neno. En pile ka pile okelo lweny e kind mon kod chwo, ma kata gik mabeyo minyalo losi e ot kaka dhako kod dichwo, gik ma ginyalo loso onge, nikech ng'at maratego, jal makwiny, en okwiny kod gik mabeyo kendo okwiny kod gik ma maendeleo. Gimoro amora minyalo dhi maber e ngimani, jal marategono, jal makwinyno, pile ka pile oting'o wiye malo mondo omi oketh gik mabeyo kata oketh gik mabeyo manie odi kata manie dalani. En jal makwinyno, jal marategono, en koa malo to oa malo kod teko mondo oketh nyaka keny kata oketh nyaka dala, ma dala ma nyo oseger motegno, ma nyo geno nitie. Aseneno dala mang'eny ma nyo nigi geno kendo ma nyo dhi maber, ma gimoro amora ma nye idwaro e dala kata gik mabeyo minyalo neno e dala nyo nie dala. To e kinde mana jal maratego kata jal makwiny ma Muma loso kuome e buk mar Isaya 49 ni, ka noa malo e dalano to gik mabeyo mane inyalo ne e dala ne onge. Emomiyo kata kawuono kod okinyi, mama, kibedo kama ibetieno, to samoro in adier kibedo piny tinyalo neno jal maratego, jal makwiny mosia malo momako nyithindi ma kata gik mabeyo minyalo ne e dala onge. Apako Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kawuono kod okinyi nitiere jal moro mabiro lero kuome, iluongo Yesu Misinga Ruodh Lweny. Jehova no ema kiluongo kod okinyi to en ema jal maratego ng'eye kod nyinge. To emomiyo Muma Maler wacho niya, Nyasaye loso kod dhog Isaya ma janabi to wacho ni kata jok ma jal maratego osemako, kata bed ni omaki kod jal makwiny, to en Nyasaye marahuma, Nyasaye maratego mar oganda lweny, en obiro resi kata kuom jal maratego, en obiro resi kata kuom jal makwiny. Apako nying Yesu ja Nazareth. Kata okinyi sani ka ang' ilosona yie ma ka ang' walamo kodi Nyasaye, to bed ni dalani osemoko nikech jal maratego osemako, bed ni ohalni osemoko nikech jal maratego. Wan kod mon kod chwo ma nyochako ohala mabeyo, ma kata ka nyo gichako to gik mabeyo nyo nene, kendo kata ka nyo gichako to nyo gin ma nyo gin gima ono madongo, ka giwacho no anda ni higa manyien ang'eyo ni biro dhi e okang' ma kama, bang' higni 5 mabiro to abiro bedo kod wholesale. Kata kamano jal maratego nyo a malo mo ala nyo oruchore, ma gima ber manye pango nyo okethore. Gimomiyo gigo nyo okethore, jal maratego, jal makwiny, en gik mabeyo ok odwar. Iwinjo dhako kata ka iwinja, samoro andi osekethore nikech jal maratego, jal makwiny nyo a malo. Jal maratego, jal makwiny no, en kinde miloso gik moko to ling' aling'a, kinde mimanyo gik moko mabeyo minyalo timo e odi to ling' aling'a, to e kinde michako maber chal ka gima neno, to jal makwiny, jal maratego no oaga malo to orucho gik moko te manye loso. To emomiyo asebiro, Ruoth oseidha mondo mi alosie kodi dhako, alosie kodi dichwo, in nyako mondo alosie kodi, nikech kata nyi somo nyako, kata nyi somo kijana, donge nyi somo ka inyo in kod lengo mabeyo manye wacho ni anto kasesomo somo kasetieko tabiro bedo taya ne dalawa, an kasesomo kasetieko tabiro bedo abiro bedo daktari. Jomoko nyo wacho ni abiro bedo joriemb ndege, jomoko nyo wacho ni wabiro bedo teche madongo e piny ka. Kata kamano jok marotego nyo ling' aling'a manyiso mitieko mirwako gudu ma ji opamo ma ji ogo siga galagala. Kata kamano onge gima ber miseneno nikech jal maratego, jal makwiny osia malo. Amiyo nying Yesu duong'. Kawuono kod okinyi nitie Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Hosana misinga Ruodh Muma, jal marahuma, en kende moromo. Kata okinyi sani kisewalo Yesu, kiyie kuom Yesu Kristo ma ja-Nazareth, iwinjo gimomiyo Nyasaye pok okonyi kuom jal maratego, nikech in mokwongo in jal ma wiye tek, jal ma kiare ma kata kiloso kuom wach Nyasaye to iketo ng'eyoni kod sombi kod riekoni, to mano emomiyo Nyasaye pok okonyi, nikech riekoni mar dhano misebedo godo ma kata kiloso koni kuom wach Nyasaye to in kod pangles kod ukora moko ma jochiendi oseketo e ngimani, emomiyo pok iyudo konyruok kuom wach miyalo. To kinyi kawuono Nyasaye loso niya, kata kuom jok mosemaki kod jok maratego, kata kuom jok mosetwe kod jok makwiny, Nyasaye wacho niya, okinyi kawuono kiyie kuome miwalo Yesu misinga Ruodh Muma, Jehova biro resi kuom jal maratego kata kuom jal makwinyno. Nitiere Nyasaye marahuma, jal maratego, jal maratego mnogo, en ema nomaka kaleo kadong' e par mama. Kata okinyi sano in bende nyalo resoi. Noresa jal, jal makwiny, noresa kuom jal makwiny manoa malo, manomaka kod gero, nomaka kod lwete maratego, momaka matek mondo adhi e puonj jomotho. Yesu ne manoreso ya kuom jal maratego, kuom jal makwiny. Kata in bende iwinja dhako kama ibetieno, kata osemaki. Wan kod jomoko ma kata kiranga omera, kata kituo in otanda mari midekre, donge ineno ka ratego jal makwiny osemaki, oketi piny. Ing'e ni jal maratego kosemaki to gik manye timo ok inyal timo, kata moro manyo in go ok inyal bedo go, kata wuoth manye iwuotho ok inyal wuotho, kata moro manyo in go, kata luoro manyo in godo e gweng'u ok Ok inyal bedogo nikech jal maratego osemaki. Amiyo nying Yesu duong'. Jal maratego kosemako dala, gima inyalo ne e dala onge. Nyaka jok moko onego chayi biro chayi nikech jal maratego osemaki. Gik mabeyo manyinene ngimani koro oselal. Iwinjo jal maratego kosemako dalani, omera nyithindi nyalo dong' e dala ma kata tich ma ginyalo tiyo onge, kata nyi somo kata nyogi somo manyi kawo pesa ki invest kuom nyithindo mondo nyithindo obi okel geno ne dala. To jal maratego, jal makwiny komako nyithindo, onge tich maber ma nyithindo nyalo yudo, kata gi somo ma gin kod digiri, kata gi somo ma gin kod PhD, kata gi somo ma nyo girwako gude ma ji opamo, ma ineno ka gima geno osechopo e dala. Jal maratego komako nyithindo, apako Yesu, jal maratego komako nyithindo to onge gima ber minyalo neno jaduong', onge gima ber minyalo neno mama, kiwinjo dani gima ber minyalo neno onge, nikech jal maratego, jal makwiny osemako dala. To akelo Yesu misinga ruodh muma, jal maratego, jal marahuma, iluongo Yesu, jal ma polo luoro, jal ma piny winjo, en ema kiwale kata okinyi sani, awachoni adiera ni jal maratego ng'eyo Yesu, jal makwiny momakino ng'eyo Yesu. Omera kata in gi midekre misetemo kuome dakiteche kaachiel kod ajuke mag dalau, nikech jal maratego nyomaki, isetemo mondo iwuog e lwet jal maratego, jal makwiny mosemakino, tisetemo kod rieko, isetemo kod ajuke, kod pesa, kod paro maricho misetemo, misewuotho kuonde ma kuonde ma jogo nyochamo pesani midong'o kod lweti. Apako Yesu kawuono kod okinyi, akelo jal maratego moloyo jal maratego momakino, akelo jal makwiny moloyo jal makwiny momakino. Iluongo Yesu sibuor mar dhood Juda. Iwinjo jal maloso kuome, en jal ma kata polo ng'eyo. Iwinjo jal maloso kuome, nyaka le manie manie bungu jago ng'eyo Yesu Kristo. Kidhi e bungu kanyo kipenjo le madongo, nyaka le mager moloyo le duto, ipenjogi ni to bende ging'eyo Yesu misinga ruodh lweny, gibiro koni ni jalo wang'eyo, en iluonge ni sibuor mar dhood Juda, en e jal ma le duto te winjo. Omera kidhi e bungu kanyo mipenjo yien ni to bende ging'eyo Yesu, jogo yien go biro wacho ni ni jal iluongo yien mar ngima, iluongo Yesu misinga ruodh lweny. Kata kawuono kod okinyi, omera, kata in ng'at matuo, kata in e osiptal, kata in e ward, kata ipenjo mana dakteche mathiedhigo, mipenjogi ni to bende ging'eyo Yesu, gibiro koni ni jalo wang'eyo, iluonge daktar mar dakteche. Kata idhi mana ir ajuoke mosechamo pesani mutiekogo, tipenjogi ni bende ging'eyo Yesu, gibiro koni ni jalo wang'eyo, jalo iluongo ni ajuoga mar ajuoke, iluongo Yesu misinga ruodh lweny. Kata okinyi sani apako Yesu ruodha, jal maratego, jal manoresoya. Kata okinyi obiro reso dhako moro, obiro reso dichuo moro mosekwamo, mosemoko, joma kata gima ber minyalo ne dalane onge, nikech jal maratego, jal makwiny osemako dalane. Odhiambo sani kaloso, okinyi sani kaloso dichuo, dong ineno kimoko adiera, dong ineno kikwamo adiera. Jal maratego osemako ngimani ma kata gima ber minyalo ne dala onge. Kawuono kod okinyi sani akelo jal manyalo gonyi kuom jal maratego, akelo jal manyalo gonyi kuom jal makwiny. En ok odwar gik mabeyo matimore e ngimani kata sani, kata kitemo kod rieko mag somo, mag rieko mag piny manye yude sikul, onge gima nyalo kelo dwoko. Kawuono kod okinyi akelo dwoko, abiro miyi yath kod tiende mondo okony ngimani, okony dalani. Kata in jatuo manyise temo kod osiptende, nyomi yath isemuonyo, isetieko, idhi kuom ajuoke isemi yedhe, gichamo pesa mi gisetieko. Kawuono ne gifwenyo Yesu misinga, jal maratego, jal marahuma. Donge ing'eyo ni nitie jomoko ma kata ok owargi kamano, to jal maratego makogi amaka, nikech gin kod warruok kuma ok nyal tiyo negi. Apako Yesu. Wan kod jok moko ma warruok owargi awara, to nawacho chieng' moro chien ka ni nitie jok ma war awara adier, to nitie jok maratego mosemakogi, kendo joma kwiny osemakogi, nikech ok gidwar wuotho kod warruok mar adiera. Gidwa ni giwuoth kod warruok mar okora mag pangles mag dege manotho. Iwinjo dichuo, ka ok iyie mondo iwuoth kod warruok, to iweri kod warruok, nikech osemi ywenyo warruok. Nitie jok ma wuotho kod warruok adiera, otwe tai, otwe otamba. Dhako kata itwe otamba, donge ineno ka ratego mako dalani? Donge kata kitwe tai dichuo, donge ineno ka ratego mako nyithindi ma kata gima ber minyalo ne onge? Donge warruok otami wuothogo? In jal ma wuotho kod okora, ikiko wach Nyasaye kod oganga ma iwuotho koni kod koni. Kochopo odiochieng' to in ng'at mowar, kochopo godo otieno to in jajuok ma ido ma ok dwar nyithindgi mondo odhi maber, nyithind weteu ok idwar mondo odhi maber. Kochopo godo odiochieng' to idiyo muma e buti, iwuotho ka in jal mowar, kata ka inie kanisa, kata ka inie chokruok, to idhumo dhok moro machalo dhok polo, to ratego to Omaki mokete piny, magi minyalo ne dalani onge. Kawuono akelo Yesu, ae warruok mar okora, ae warruok mar pang les, momiyo jachien ochayi, ochayo nyaka dalani kanyo, ma kata ywak ka undhwe, to gima inyalo tim minyalo nene be dalani kanyo onge. Nitie jok ma ywak ka undhwe, giywak ka rora, giywak ka gari mabiro gari la moshi, to kata kamano jochiende omakogi motwegi moketogi e jela. Jala maratego, jala makwinyo omakogi moketogi e jela nikech warruok mar adier otamo gi wuotho. Omera iwinja, iwinjo dichwo, iwinjo dhako, ka warruok otami wuothogo tisemi iyanyo warruok, aye warruok nikech otami. Ne gini notamo dau, gini otamo kwaru, omiyo onge warruok minyalo wuothogo. Kawuono kod okinyi kok inyal wuotho kod warruok mar adiera mondo warruok otini. Muma ler wacho niya, wach Nyasaye ongima tiyo. Gimomiyo warruok pok otiyoni nikech pok imako wach warruok kod adiera. In kod yoreni moko minyalo luwo, in kod gimoro minyalo geno kuome, to ng'at mogeno kuom Nyasaye adiera, Daudi ang'o owacho ni an nyaka nyuola nyaka romo kama pok aneno ng'at mogeno kuom Nyasaye mane Nyasaye ojwang'o. Gimomiyo Nyasaye osejwang'i nikech pok iyamo mondo iwuoth kod Nyasaye kod adiera. Amiyo nying Yesu na duong', jal maratego, jal marahuma. Iwinjo nade kama ibetie? Losna yie nikech adwa nalam kod Nyasaye mondo Nyasache ogoli kuom ng'at maratego, mondo Nyasache ogoli kuom jal makwiny momako ngimani, momako dalani. Nitiere Yesu Ruodh Muma, jal manoyie mondo otho ne richo mar piny. Nitiere Yesu Misinga Ruodh Olwany, iluongo Yesu Jakwar Jesse. Amina Ruodh Muma no, en ema asekele e TV ka, en ema onyalo dado yie lwet wasigu. Omeri winja dichuo, jata ni isetemo kod teko mar dichuo, ma kata ngum ma in go kata kori duong', donge jachien osekete piny. Jal maratego nokodewo, kata nyi ting'o chuma ma kori ogoro daraja. Jal maratego kodewo, kata nyi somo ma in kod digri. Jal maratego, jal makwinyo kodewo, mak mana kifwenyo kuom Yesu miyalo mar warruok. Jogo ni wan gi ji mang'eny ma kata ka gidhi e kanisa to warruok mar adier otamogi rito. Iwinjo dhako, dong' in idhi adhiya e kanisa kanyo to in jachode ma ok inyal dero chuo wadu. Dong' in aina dichuo, in aina idhi e kanisa kendo ichal ka gima idhumo dhok moro machal mar polo, to in jachode ma jachode marach mar anjawo. Iwinjo dichuo, nitiere Yesu, Yesu pod wero ae gik machal gi warruokgo. Iwinjo, many warruok mar adiera mondo iwuoth kod wach Nyasaye manyalo timo ne ng'wono. Isemiyo yanyo warruok, nitie jok mowar mosemiyo yanyo warruok ma warruok chalo ura, ma kata ka ji rango warruok to ji chalo ka gima warruok onge geno. Warruok ok nyal timo ne ng'ato ono, warruok nyal kelo gik ma onge obed manitie, nikech jok moko osekawo warruok okelo ochafu, oketi ochafu, gikawo warruok gikalo ka gir tugo. Omiyo jok marango warruok to neno ka gir ura. Omera, warruok ka en ura, gini nomiyo jal moro chwero remo, jal gini nomiyo jal moro ting'o bao e musalaba Kalvari kowacho ni rumo duto. Omera, rembe nowacho weche mabeyo. Gimomiyo warruok pok otiyo ni dichuo nikech in kod okore warruok. Gimomiyo warruok pok otiyo ni dhako nikech in kod pangles mag dau mano tho ko bende nigi pangles mag warruok. Omiyo kata gima ber mano yudo e warruok no ok oyudo gimoro amora. In bende kata kineno kidhi kod warruok, isiko mana kitimo ne ni asewara, nyaka ne wara an gi higni 20, nyaka ne wara an gi higni 10, nyaka ne wara an gi higni 5. To penjo en niya, ang'o ma warruok osetimoni? Nikech warruok to Muma luwo niya, warruogno ongima to tiyo bende warruok osetiyoni. To kapok otiyoni, onego ilok namba dichuo, onego ilok namba dhako, nikech jal maratego to pile pile ka pile otiyo, pile ka pile oramo ni onge gima ber minyalo ne dala, onge gima ber minyalo ne ot, kata e tiji kanyo gima ber minyalo ne onge. To kawuono kod odhiambo kiloso kuom Yesu, jomoko pasore ga apasa, gin gilokore rech mar ndhira. En kiduoke koni to duoko ji koni, en gi kora mar dagi manotho modokie kore. Kata kiloso kode kuom warruok ma dhako nyalo loso, ma dhako nyalo wuothogo, ma dichuo nyalo wuothogo, kata gikone niya, ng'at mowar onego wuoth e wach Nyasaye maler maonge uchafu. Wach Nyasaye ka ng'ato wuothe maler, ka ng'ato otang' ne richo, to jalo luoro Nyasaye, to rito warruok obed maler, obedo maliw e nyim Nyasaye, to Nyasach polo ane malo. Gimomiyo warruok pok otiyoni nikech warruogi ok olar. Gimomiyo warruok pok otiyoni, ok iseikori mondo iwuoth kod warruok maliw, mondo irit wach Nyasaye. In jal mamwomore e richo ka thuol mamwomore e bure, in jal mamodho richo ka jal mamadho soda e duka. Iwinjo dichuo, gima warruok nyalo timoni onge kok iyie mondo igol gik moko maricho miwuothogo maket gi warruok to gin warruok. Amiyo nying Nyasacha duong'. Kawuono kod okinyi nitiere Yesu, kawuono kod sani nitiere Nyasaye, jal maratego, jal manyalo goli kuom jal makwiny mosiani malo, jal maratego, jal manyalo goli kuom jal maratego momako dala, jal maratego manyalo goli kuom weche matek mok inyal misetemo kod rieko mag somo, to somo kosekeloni geno. geno misetemo kod rieko mag piny to rieko mag piny ok osekeloni geno. Ere kaka iwinjo kawuono? Donge inyalo bolo gima opogore gi warruokno timanye warruok mar adiera? Donge inyalo pogo polo gimoro miwuothogo kod okora kod panglesno? Timanye warruok malilo, warruok mar adiera. Odiochieng' mana afwenyo kuom Yesu, mana wecho wacho kod chunya niya, anto koro adwa nawuoth kod warruok mar adiera, warruok manyalo tiyona. Nawacho ni adiera, adwa nawe gige piny duto, maoro mar piny adwa naweya, to adwa nawuoth kod wach Nyasaye malilo mar adier, mondo wach Nyasaye notina kaka aseneno kotiyo ne jomoko. Adiera wach Nyasaye en adiera. Ka naamua kod chunya, nawacho niya, adwa wuotho kod Nyasaye ma kata chieng' rieny, kata dong'o kod chiega ji ariyo, kata dong'o kod dalawa kenda, tabiro wuotho kod Nyasaye. Jehova nogola e kama ne ok anyal wuokie, e lwet ratego mane omaka mondo mi onega, mondo piny olal, mondo piny owich owil koda. Adiera kok Nyasaye mayalo, an dikoda aonge kod adier. Kok Nyasaye mayalo, Jehova mane ogola dong'o mar dala. Kok Nyasaye mayalo, Nyasaye maratego mane omaka, mane oloko nyinga afucha, jal mane omaka nogo. Onge ne masekelonigi e TV ka mondo in bende olok ngimani afucha. Jal mane otimona ng'wono, an jal, jal ma jamaranda, jal moko somo, to tinde ka dhano ranga to chal ka gima somo. Adiera warruok to en adiera. Warruok nyalo timo ne ng'ato ng'wono materi nyaka kuma ok inyalo paro ni inyalo dhiye. Omera an warruok osetera ma bet piny machiemo kod ruodhi. An warruok osetima ma dhano osebedo moluora nikech warruok. Ka ng'ato wuotho kod warruok mar adiera to warruok tiyo ne ng'ano, to warruok loso ne yo ne ng'ano, tibedo e mesa tichiemo kod ruodhi. Gimomiyo in ichamo gik mocha nikech pok iyie mondo iwuoth kod warruok mar adiera. Idwa ni iwuoth kod okora, idwa ni iwuoth kuma juki kod otieno, to kochopo godiochieng' to in emiwer ka undhwe, tidwa ni waolini e kanisa. Owacho ni kod adier, ka ok ilokori to wach Nyasaye ok bi tiyoni. Ibiro dong' kikwecho to in gi Nyasaye magolo ji e kwecho. Ibiro dong' ki nyithindi somi e shida kendo ichiemo e shida, irwakori e shida to in gi Nyasaye maduong' magolo ji e shida. Wan gi joko moko mawuotho awuotha kod tuoche adiera nikech ok pok giwalo kuom Yesu jatergo mar polo, to Nyasaye ma wayalo en Nyasaye ma jachang. Muma maler wacho niya, del ka del mane ochwade nochango tuochewa pep. Omiyo kata in jatuo maratego osemako, kata in e osiptal, kata in kanye iwinjo, kata in e odi, in e otanda mari midekre kanyo, ratego osemaki, onge gima inyalo timo. Kawuono kod okinyi sani akelo misinga Ruodh Olwany, dong' dang' iwalie Yesu, jal manyalo goli kuom ratego, obed ni en tuo mane, obed ni en tuo mar ukimi, obed ni en tuo mar typhoid, obed ni en tuo mar TB, obed ni en tuo mar kor, nitiere Yesu misinga, jal mar ratego ma oloyo ratego momakino. Iwinjo kata ukimi omakini en ratego, pok oloyo Yesu misinga Ruodh Olweny. Muma maler wacho niya, chwat mane ochwade Kalvari notieko tuochewa pep. Omera kata in gi tuo kor, kata ibed ni in gi typhoid, kata ibed ni in gi amiba, omera kata in gi tuo mane, obed ni en tuo sikari, obed ni en tuo mar pressure, onge gima osetamo Nyasaye. Kata okinyi sani kama iwinja kiserwako yie maratego momaki nong'eyo Yesu, ratego momako dalani ong'eyo Yesu, ratego momako ngimani nong'eyo Yesu, ratego momako nyithindi ong'eyo Yesu. Kiwalo kuom Yesu misinga Ruodh Muma, en kende moromo kod okinyi. Ere kaka iwinjo onego alam kodi Nyasaye, Nyasaye maduong' maratego marahuma, en kende moromo kod okinyi. Naneno kodada lwet wasigu mag dala, nyaka roteke mane omako ngimana matek, ma gima ber ma neno e dalana onge, gima nanyalo neno e oda onge. Omera Nyasaye maratego en ema nodada lwet wasigu mag dhier, mag fuwo, mag rano, mag dere, mag mag fuwo. En ema nodada lwet wasigu mag rano, mag dala. En ema nodada lwet wasigu mag tuoche, mag tho. En ema norada lwet wasigu mag tuoche mane nego nyithindo e oda. Kata kawuono kod okinyi awacho ni kod adiera ni kiwalo Yesu misinga, jal maratego marahuma, kiwalo Yesu ratego, jal maratego mapolo luoro, en mbiro dadi lwet wasigu. Bed ni jasigu nochwalo lwetgi magi wacho niya, ka gin kode mirima, iwinjo jasigu no e Muma wacho ni en jal maratego, en jal ma jema mirima. Nitiere Nyasaye maratego, nitiere Nyasaye marahuma, jal mane owuotho e pi, jal mane owacho ni rumo te. Kata okinyi kod kawuono kiwalo Yesu ja Nazareth, duto te biro rumo duto, nikech en kende ema oromo. Jal maratego nene makele e TV kae Jumapil mokwongo e dwe mar ang'wen ne dhako. Ere kaka iwinja? Ere kaka iwinjo? Omera, nitiere Nyasaye maduong' marahuma, nitiere Nyasaye maduong' mapolo luoro. Apako misinga Ruodh Muma, apako Yesu Kristo ja Nazareth, apako osiep Lazaro ma ja Bethania, apako osiep Maritha gi Maria madhako. En kende ema polo winje, onge jal machielo moromo mak mana en kende Nyasachano. Onge jal machielo moromo mak mana kende Nyasaye mar polo. Omomiyo kado kinyi kawuono we ayalie Yesu misinga, jal mane odada kado, jal mane oresa kalaya, jal mane oresa ka piny ojwang'a, jal mane oresa kosiepo oweya kadong' kenda nyamasi kanyaka kanisa mana leme ji noriemba kanyo ni ok anyal lemo kanyo nikech gima ber minyalo neno kuma onge. Tawuoro Yesu ma jaadiera, ne awuoro Yesu ma jang'wono nikech en ema nowara to nong'eyo nang'eyo Nyasachano. Nawacho ni kata uriemba ka tang'eyo jal mani kuoma, kata ugola kanisa ka tang'eyo jal manowara, kata ugola ka tang'eyo jal manoora. Nawacho ni onge wach, nachako duma machielo. Nyasacha naseneno en ema dwa nochung'u kodi, en ema dwa notimni ng'wono. Akia ke bende iwinja dichuo, bende iwinjo kiserwako yie, bende iwinjo kiserwako yie mondo alamie kodi Nyasach polo, bende iwinjo kiserwako yie mondo alami kodi Nyasaye marahuma, bende iwinjo kiserwako yie mondo alami kodi Nyasach ono. Iluongo Nyasach warruok, iluongo Nyasache muma, jal maratego, jal ma nyaka nene, jal ma wach moro pok otamo, jal ma wach moro pok oloyo, en gima osetami onge kata jatego mumakino. Yesu ratego mar polo, en kende monyalo rategono. Kata gima osetamo nyulani, kata gima osetamo josomo, kata gima osetamo rieko mar piny, gima osetamo jok mosomo manosomo sayans, winjo Nyasaye maratego, jal maonge gima opondone. Kata nyoro tego maki moka opi monyono kod tiende, nitiere Nyasaye maduong' mar uma, nitiere Nyasaye maduong' mar warruok, nitiere Nyasaye maduong' mayalo e TV kasani. Kiyie kuome to Nyasacha no nyalo timoni. Onego alamie kodi Nyasaye mondo Nyasacha no otimni ng'wono. Awinjo Ruodha na oseidha, awinjo teko mar polo koseidha kod okinyi, awinjo teko mar musalaba koseidha kod okinyi, awinjo teko mar remo mar Yesu Ruodh muma koseidha mondo otimne ng'ato maber. Ka in kod yie to loso yie mondo alam kodi Nyasaye mondo wane Nyasaye maduong', jatelo mar polo mar uma mondo otimni ng'wono kod okinyi. Kulie wiye alam kodi dhako, kulie wiye alam kodi dichuo, kiwinja kiserwako yie omera, kata inyalo go chonge piny, kata inyalo mako TV maki, kata inyalo golo chonge piny go omera. Gima lit ne ng'ato gino nyalo chwero pi wang' jalno mondo Nyasaye mar polo ane malo. Kulu wi mondo walam Nyasaye maduong' mar uma mondo Nyasaye notimne ng'wono. Nyasaye maduong', erokamano kod okinyi sani. Jatend lweny ni kelo ya TV ka e Jumapil mokwongo mar dwe mar ang'wen ni Nyasaye mar uma, jatelo mar polo, Jehova jal makwiny, jal maratego, osemako mine, osemako chwo, osemako nyiri kod kijende, osemako miere nyaka delni. Jehova ya malo kod okinyi, ya malo Nyasaye kod teko, idadi gi lwet jasigu maratego, idadi gi lwet jasigu makwiny mosemako ngimagi gi maber manyalo neno onge. Jehova itimnegi ng'wono nyaka e dalagi kanyo, nyaka e odgi wuodho mang'eny, itimnegi maber. Nyingi mondo iduong' ma nyaka chieng', nikech isewinja kendo isetimo mana kuom yie e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Wach ni amen. Agoyo ne Yesu Kristo erokamano. O ma loso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo. O an Bishop mar Redeemed Ministries International. Wan kod kanisa Kibera Olympic. O, e kanisa kanyo wan kod pastor wa iluongo Collins Obul ma wuod Alego. To wan kod jayalo bende iluongo Simon ma nyathi Sisia ma wuod Gem. O, kanisa machielo wan go Kibira bende Siranga. Pastor wa ma kanyo iluongo Eric Weke ma wuod Odhiambo ma wuod Ajego. Nyasaye mondo ogwedhgi ka gitiyo tich Nyasaye kanyo. An kod dhako achiel kod nyithindo. Chiega iluongo Karen Akinyi ma nyagi Miyala. Mama kanisa wa ma Katwekra iluongo Doris Kerubo ma Nyakisii. Nyasaye ogwedhi mama kuom mako wach Nyasaye motegno. Gi kando gi mano atiyo kod migawo machielo iluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International o, gitiyo tije mopogore opogore, gikonyo nyithindo makiye, gikonyo mond liete, gigedo ne mond lietego, gitimo feeding ne mond lietego dwe ka dwe. Gin more than 400 widows ma gi feed every month. Gin kod sikul miluongo ni Mana Academy, bende ipuonjo nyithindo mag orphans. Nyasaye mondo ogwedh Mana kod tich maduong' ma gitiyo. Gipuonjo nyiri charende, gipuonjo vijana kompyuta maonge chudo moro amora. Nyasaye mondo ogwedh director kendo director mar Mana Roger Saudi, to Nyasaye bende ogwedh president mar Mana Dr. Maurice Odhiambo. Kidwaro yudogi namba gi ma, na, e, e YouTube, idhi e YouTube kanyo timanyo Mana Mission, Missions, Missions of Mana e YouTube, Missions of Mana, tidhi kanyo ti like the page gi no. Tibiro neno gik ma gitimo. Kidhi e Facebook timanyo Mana Ministries International, Mana Ministries International, kidhi e Facebook kanyo tiyudogi, tiluwogi, ting'e gima gitimo. E email imano manya manaoffice@yahoo.com tindiko nigi barua kuom wach moro midwa ni gikonyie to Nyasaye bedo Nyasaye. Namba gi mar simo en 0 7 1 8 9 3 0 1 8 2. Anuoyo 0 7 1 8 9 3 0 1 8 2. Nyasaye mondo ogwedhu. An nyinga Bishop Joseph Odindo. Nambana mar simo 0 7 2 0 3 1 6 0 5 2 0 7 2 0 3 1 6 0 5 2 kata Airtel 0 7 8 8 4 3 9 1 1 8. Anwoyo 0 7 2 8 0 7 8 8 4 3 9 1 1 8. Nyasaye mondo ogwedhu. Ka Nyasaye oloso kodi e yo moro nidwa ni itine Nyasaye kuom wach moyal, inyalo timo mano. Nyasaye ogwedhi, uumi nyaka Jumapili manyien. Shalom. Amen.